27. Eldino Angadi, seche mani wacho point moro kanyo mochwinya ahinya kapok ne wadhi e yo madundo. Dhi mbele. Ero kama na inya Joyce kwa duoge e budho masani. Koro awacho ni to zoning ni. Kotim zoning ni, manyiso ni okaw teko te duto to tete mar yiero okete lwet ang'owa e lwet party. What about joma dhi chung gi independent candidates, gi independent parties? Donge. Gin gi haki margi e constitution. Gimbe nyaka gibedie. Manyiso nang'o, we are knocking them out. Wang'ado gi oko. Seche modhi otim ang'owa, odhi otim zoning ni. Manyiso ni wadhi tiyo gang'owa nikech the party fight mondo miyo gitim ang'owa giyud mana candidates mo subscribe ne ang'owa ne party ni. Manyiso ni democratic right, demokrasia moro mwaywago cha dhi dok be piny. Manyiso ni gidhi temo kelo inferiority. Parties moko nyaka dong matin. Iwinjo? To mano ok dhi bedo gima long'o. Ema temo wacho ni rowere poko subscribe ne parties mantiere ge. Nang'o? Nikech ng'eny parties ma wantiere gode gwengewa wan kaka joluo ODM poko kelo inclusivity mar rawere ei party. Not as just a matter of participation. Wan kaka rawere, we don't want to be seen. Okwadwa ni mondo ne wa party, inine party. You are just there to be seen. But begisemi igi moro manyalo konyi elective positions. Mage tangible things mwadwaro wan kaka rawere. Wadonje party mondo miang'owa omiwa these elective positions ne jogo mangi tekruok. Ineno? Jok mangi potential. Obed included the party in elective positions. Iparo ni rowere winjo be ni miyo kose winjo be ni gilaro e fair ground gi joma moko. Thank you very much, Joyce. Ikelo point maber kabisa. Mane gima na atemo kelo. Oningo miwa nafas mondo walar positions gi on a fair ground. Ok ni podi nyathi, podi tin, podi ngisa. Ingisa manade, and we need to be included in such things. Magi gik mwadwaro. Winjo? Millicent, ami thuolo mondi. Wuoyo kar independent kachata winjo kodwa chweya matin to nikech independent kokapandi independent niga gi challenge.